hukum ting ma osebed kitayo kod tend sirikal mar kaunti ma Nairobi. Nyakwara Mogi kopogore kod mano bende, riwruok mar oganda Luo en achiel kuom gigo ma imiyo pek kod jotelo mawuok Luo kod jodongo bende e twak mar dhi nyime mar ni oganda Luo obedo oganda achiel. Kopogore kod mago, nitiere mamoko mathoth. Mokwongo, oyud thuond weche. I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. It is not a transfer, but a collaboration. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oketo winjruok gi sirikal mamalo e tayo moko kuom chenro mag sirikand Nairobi. No wach moro ni pogo ganda Luo ni Josiaya, jo Kisumu, jo South Nyanza. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ojiwo achiel mar Luo e kinde ma oromo gi jodong Luo ma Nairobi. Koro kogi kawuono gimoro saa 4 to wayude e tie aora kama ineno ni ka otho. Ringre chukdar manyocha piyo ywayo ka okalo e aora Nyalieche Irangwe gikone oyudi. Nyakwara Mogi kaka ing'eyo ni kawuono bende en tich ariyo ng'e gwenge wadhi bet ka mane weche manyien ma wan godo. Jaloko mari iluongo ni Belinda Phillips nyagem oremo, nyinga en George Bati. Yudo thuolo matudri koda namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Weche manyien mago imore chakore sani. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni en kod tije modhuro kendo ok oget medo chenro mag tayo kaunti ma Nairobi e tijene, to kata kamano gibiro tiyo kanyakla mar keto Nairobi kaka bombe madongo manie piny mangima. Owuoye nyasi ma oketo e kogno e winjruok e kind piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 80. Lydia Okeyo chakono weche manyien mago imore gi ripodni. Ne en nyasi mano kelo kanyakla moko kuom jotend migepe mag piny owacho mamalo kod apisas mag kaunti ma Nairobi. Nyasi mar kete kogno winjruok mar tiyo kanyakla e kind kaunti ma Nairobi kod piny owacho mamalo mabiro loko sura mar boma ma Nairobi mondo mi nyinge ochal kod chal mare. What we are augmenting today is not a transfer of functions. Let me repeat. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto manotelo e chenro no oyango migepe 4 ma chenro no geto magin bero apini, keyo pi maler, bero kuonde dak kod keto lai makare mar choko kendo puko taka. Ewi mano, chiro mange komba bende biro keti omenda maromo bilion 5 mar gere e ngadhu mamalo. This cooperation agreement focuses on 4 key work streams: water and sewerage, roads, bridges and drainage, housing and related infrastructure development including lighting, as well as solid waste management and Nairobi Rivers regeneration. A city of Nairobi's stature must be fully lit, fully safe, and fully functional. To address this, we are committing 3.7 billion towards street lighting modernization and expansion. Going forward, construction of new roads will now include lighting by design. There will be no road constructed now in the city going forward. Part of the contract will be lighting, so that the road is not complete until it is lit. Ruto bende ogolo chik ne jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo mi ochak loso chenro mar chuogo bad migawo mar obila mabiro bero arita maboma ma Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. To work hand in hand with the Nairobi County Security. We will make, and we must make Nairobi safe
for citizens, visitors, investors, and business alike. Jatend piny okwayo tiyo kanyakla e kind jotelo kar goyo siasa mag oyuma, tulo kod ketho nying ka korka kore. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja orwako chendo ni kowacho ni piny owacho mamalo gi mag counties noket mondo mi oti kanyakla to ok piem. This agreement solidifies those arrangements, providing a legal framework for additional support, including partnership in security and order. Because, Your Excellency, we promised a city of order, dignity, hope, and opportunity. Today, my friends, let's be honest with ourselves. Nairobi River is a sewer, and it is supposed to be okay. We are the environmental capital of the world. Ladies and gentlemen, we must raise our ambition. We cannot continue to make peace with mediocrity. E winjruogno, komiti makende ochuogi madhi tawo chenrogo kendo idhi telnegi Musalia Mudavadi ka Johnson Sakaja en jalupne. Jokanyo mag komitino oriwo koda Katon Jenner kod jotend migepe mamoko machalo kaka mano mar omenda, aluora, lowo, arita, pi kod jatend migao mar teko. Apisas moko mawuok e apis jatend piny bende biro bedo e kanyo. Gavana Sakaja omiteko mar chung'ne chenro mag dongruok ka komitino igeno ni biro bedo kabago romo mage dichiel e dwe. Koya kanya korom Gajwang' ting' koro ntiere e lwet MCAs e county ma Nairobi kama gibiro kadho paroni e kabang'e ibiro kaw paroni itero ne oganda mondo gin bende kaw pachgi kapok ochak ayanga chenrogi mag dongruok e county ma Nairobi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oikore mar tayo oganda Luo e manyo telo e sirikal mamalo. Magi oyango bang' timo romo kod riwruok mar jodongo oganda Luo e bade ma Nairobi. Mane okoni pogruok manie ODM kod pogruok mar oganda Luo biro mana kelo achaya ne oganda kendo rem bedo kod duol achiel e manyo dongruok. Walter Nyambaga nigi mathoth. Chapni yungni kod mutni mar duond bura mar ODM ogolo jodonge abila mar golo duondgi ka gikoni achiedh nade mokwako duond bura mar ODM biro miyo ngufu mar manyo lemo bedo manyap kendo winjore ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga omany kaka nyalo kelo jokanyo kanyakla. Koko gi pogruok manyisore masani koro mienjo kendo koro nyiso kido marach kochakore go ganda wa nikech non ka ganda wa ka jotelo mokero pidhore osewuok odagi ni gin telo mar Oburu Oginga e ODM ogene ka giyiego to nitiere jotendwa mang'eny ahinya moyier gi jopiny ma bende oyie ni Oburu Oginga nyo yiere yo makare kanyora elo nindo nire Oburu ni ema mondo koro ningo tel ne oganda Luo koro pogruogni jodongo gi ne gombo ni wamanyo yo moro ma wawuoye kaka oganda. Tele kod ogai mar jodong Luo bade ma Nairobi to kod jagoro margi Steve Mbot bang' lwenyo rofa mar bima ose migao mar omenda ka mane giywage pogruok mar oganda Luo magikoni kopogore to gibiro bedo laro minyono kod ogendni mamoko kendo nyoro gi kinde ka kinde. To keep ODM united, intact and have impact in the political scene. But mawacho maduong' ni wabeduru mos jothurwa mondo wariw girwa ni obed gimoro achiel maka wadhi kamidhi wache weche mag Luo to wadhi a united Luo tekowa kaka oganda. Bende kae mane jatend migao mar omenda John Mbadi oteore oko kokoni koro ikore mar telo ne oganda Luo nimar en kod lony tok lonya lonya to ngirore kaka jatelo mugurore sirikal gisani. Kendo wach moro mar pogo oganda Luo ni joge joma kama wawinjore ni manonge. Kendo wach moro ni pogo oganda Luo ni Josiaya, jo Kisumo, jo South Nyanza, jo Homabay, jo Migori manonge. Jaluo en ang'o? Jaluo en ang'o? Kendo wadhi support e full e ground. An wachako godinga kaka imanyo kura ng'eyo. Ka kaluwar kawuono to pod adhi mamanyo ne Samuel Ruto kura. Omiya goyo kamano Mbadi ng'ong'o nyawanda mori kawuoni keta media yomde. Gikwero nek mar Vincent Oyoma mane magino mako Kitengela chak jumane. Gik matimore gi mbanyo otimore Kitengela cha macha gimoko nyal yie ni pod timore ni nyathiwa pod inege ndara. Koro wakwawa ni wabeduru mos wapango bedo kaka oganda Luo mwadhi bedo duto te. Koro jodongo gi wagogo mbaka mu winjore
ni ok wadwar ni nyithind Luo chako neg kendo e street karinge street ka ok wang'eyo ni to en ang'o moduoko wa street. Nyaka wang'e ni to en ang'o maduoko wa street kako oganda Luo. E kinde ma mende siasa medo min e duond bura mar ODM, Amen, makoro pith e log tich mar migawo mar omenda, e kama jatend migawo mar omenda John Mbadi koro pith ni ng'ute romo jok mar tayo oganda Luo e manyo telo. Penjo maduong' ni to bende ng'ute romo jok mar wuotho opara. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Pod en motende kod weche mag siasa kachiel kod achiel mar oganda. Bunge la wananchi e kaunti ma Kisumu kwedo kweth mar siasa masane chwalo kampen ma otise ni Linda Mwananchi kuom okang' margi mar ringa gwenya gi dwaro mar ODM. Moko kuom rowere mag ODM e kaunti ma Homa Bay bende ochiwo pachgi e wi chal mar siasa ma pacho ka. Sifuna kane Oburu Odinga bedo sworn in, ng'ama no swego in en in. Baso bang'e tichaki lokori. Wawacho ni ok wadwa jatelo ma double speak. Kise wacho ni en left kama Raila no wewa to en kamano. Omiyo wacho ne Edwin Sifuna ni wan kako ganda okubikao chama ni mondo tuggo. Gavana ma Siaya ok inyal duoko wa e siasa ma 1992 manugo ginga gini. Sani endi broad base mane wantie ni kaka Homa Bay ka ne waseneno achiel ariyo adek. To sani idwa chako ikawo joluo ni wadoge ng'anyo. Momiyo kata gimomiyo wang'anyo wakia. Wan wawacho gi dwol achiel ni wan bang' Oburu odhi owuo gi sirikal. Nyoro joluo nyego koko ni Babu Oromo party leader. To ka ng'iyo gi charano ma Edwin Sifuna ma kawuono bedo ma kawuono thom wero. Manyiso ni Babu Owino gino sawito oko. Koro rengo wakwayi gi muolo kaka wuodo moahero. Awinjo ka Josiaya ywak ni udi wang'. Dikony Siaya itine jo Siaya. Ae weche moko manono mag betrayal. We are not going back to demonstrate, and we want to tell Babu Owino and Sifuna and Agri Orengo, we are going to follow William Ruto up to 32. That is 2032. Juzi tulionea kwamba mkiwa na rally kule Kitengela. Hapo awali mlienda kule Busia. Swali moja tungependa kuwauliza. Saizi mnaeleza hizo maneno zenu ya kwamba nyinyi ni watu wa ODM. Hatuoni kama muko katika rangi ama mavazi ya ODM. Muko kwa chama gani? Ati wawache kutu confuse. Hatutaki confusion. Baba Raila alikufa, alituacha katika government ya Samei William Ruto. Tumesimama imara na Dr. Buru pamoja na Gladys Wanga na wenzake. Riwruoge ma ng'iyo weche mag yiero e bwo riwruok mar uchaguzi platform ogolo siem ni piny Kenya nyalo yudore e bugo e yiero maduong' mabiro ka ok otiek tulo ma osenenore kendo motenore kod weche mag siasa ma osebedo ka nenore e pacho ka. E romo margi kod komiti mar od bura mochung' ne keto e tim pend chik, riwruoge mag Transparency International, Mzalendo Trust kod Center for Multi-Party Democracy dwaro ni olos chik ma dhi tayo pesa ma jachung' nyalo tiyo godo e kampen, register mar jogo ombulu kachiel kod bedo kod twak e wi lony manyasani ma IEBC biro tiyo go e yiero mag 2027. Chris Owino noluwo sigana ni kendo mae report. Bang' jumbe bura mag tulo e romo mag siasa mag kweth mobalo kod sirikal, riwruoge mang'iyo weche mag yiero e bwo mabul mar uchaguzi platform ogolo ywak margi e wi medruok mag tulo makamago, gino magiwacho nyalo keto piny Kenya e bugo motelo ne yiero maduong' mabiro. E twak mari kod komiti mar od bura mochung' ne keto e tim pend chik, riwruogego moting'o Mzalendo Trust, Transparency International kod Center for Multi-Party Democracy CMD ojiwo duol mar IEBC kod obila mondo okaw okang' mager ne josiasa madhi nyime kod timo kampen mohiu kod jogo mamuocho tulo e rombe mag siasa. But we are not taking into account where that money is coming from, how much is being spent, what it is being spent on. And now we've also been talking a lot about the issues of violence in the campaigns, the issue of payment of goons, the problem of voter bribery, vote buying, ID buying, all these things are happening. But no one is watching how the money is moving. Jonjore madonje siasa magoji mabaji gi kidi kata mitiyogo malkero koko e weche mag siasa be wayalo ka. Wadwa ni waneni chike olos maber kendo sirikal otiyo motegno. Ok wadwa weche njore e kampen. Wadwa ni kampen itimo gi muolo, ji ok chwore gi pala, ji ok gore gi runge, ji ok negre. En gima itimo mamos mane demokrasia. Mano go be wayalo kaka wuon. Kaka yo mar mi jochung' duto thuolo maromre e yiero maduong' mabiro,
Uchaguzi Platform dwaro ni od bura los chik madhi keto kiwango mar omenda ma jachung' ka jachung' nyalo tiyogo e campaigns. Koro nwawinjore ni wadwaro nokel chik ma neno kaka ji tiyo gi pesa e weche mag campaign. Nikech sani pesa odonje campaign mang'eny ma joma tindo kata joma mine ok nyalo yudo thuolo mar timo campaign maber ka pesa ema koro ema wuotha aweyae e weche mag siasa. Manyiso ni jomibadhi gi joma timbe gi richo man gi pesa mabandia ema biro bedo kanie siasa. Mopogore gi mano, Uchaguzi Platform bende dwaro ni jokanyo e weche mag yiero bed piny kendo goyo mbaka e wi lony manyasani ma IEBC dhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. I think the first starting point would be the country to make a deliberate consensus on whether to retain Smartmatic in light of all the adverse mentions that have been made not just locally in Kenya but also regionally. Mabiro bang' kweth mobalo kod sirikal bedo kod to e wi kambi mar Smartmatic mawuok e piny Venezuela mane otayo yiero maduong' mokalo. E komachielo, Uchaguzi Platform wacho ni rejista mar jogombulu bende nyaka go kogno mar golo nying jogombulu mane oseng'ielo rengo motelo ne yiero maduong' mabiro. Komiti mar CIOC bende dwaro ni IEBC omi omenda moromo matimo ikruok ne yiero maduong' mar 2027 bang' IEBC ywak ni gin kod rem mar bilion 22 tok od bura miyo gi bilion 42 kuom bilion 62 mane gikwayo. Kodong' jumbe 77 to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mabiro, jokanyo e sekta mar yiero onyiso luoro margi ni piny Kenya pok otimo duto madwarore mar bago yiero ma ohianga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom MCAs mag od bura mar kaunti ma Migori okwedo koko mag siasa ma ndio neno e kaunti no juma mokalo e kind gavana Ochilo Ayako kod jaod bura ma Suna West Peter Masara ka koro giseyo jaod bura ma Suna West kuom nyiso achaya ne gavana ma Migori. Jo Juma nigi ler mar wachni. Koko masis manenore liel e subkonto ma Suna West ka achiel ko bomba Migori. Koko mani owuok kind gavana Ochilo Ayako kod jaod ma Suna West Peter Masara pod merido seyo ka okumo gande kaunti ma Migori. Jopiny noyierowa gi tije monego watinegi. Wa represent wakel pachgi, wang'i kaka pesa gitiyo, kendo walos chike manyalo tayo piny. To nokoliero mondo wakel lweny. Gimotimore ndalo adek mokalo e liete ariyo mosetimore Suna West ok wanyal yie. Yo matimore sani ni taparo ni ok ber. Daher mondo akwa jo siasa wetewa, jotelo moyier gi jopiny ni wawito culture marwa. The County Assembly, we want to say that we are really not happy about that and want to condemn it strongly and with the strongest desires that we have, that we must live in peace and ensure that we give governor and the government time to execute its development agenda. Mokum MCA County ma Migori ka hotel negi kod MCA no makaletho masakungo wachni tulo maneno ne jo mokalo ne okelo jiwok ne oganda mathoth kaachiel kod lal ne johala e boma Migori. We've had two incidences happening within Migori town, within Orubaragana ward, where fights have escalated into Migori town, and the business community have been greatly affected. Giwachni koko ni manowuok e county ma Migori koro nyiso picha marach ne county ma Migori. We've also had instances whereby even on Friday somebody was seriously slashed and hacked with pangas. En gima ber ni gavana kowuok ne dhiye kuma chal kaka chiro ma en tich manomiye ni mondo losnu chiro un jo biashara. To ng'ato nyalo wuok from somewhere to threaten gavana nyise ni ok inyal biro e chiro ni. Gavana bo wacha ang'o ka time ochopo mano nego bed ni koro osiemo gi mano timo to sama no nego wawuog oko mondo wawach ni government omi a conducive environment mar discharging their duty mondo kik ng'ato wach ni ng'ato no fail. Ng'ato ka ng'ato bed gi time mar tiyo tije. Ana e jatelo maduong' kisiasa moloyo jotelo te ma kochunge liel ni mondo miye microphone no luong jotelo moko kata Ruto kabiro ga ka ineno ka Ruto chunge wi gari to kawo ga microphone to Ruto ema luongo ga ji to ji wuoyo pok aneno ng'amo ka okidimo gogo Ruto. So gima notimore Suna West ma ka mi governor microphone to chak goe gi kite ok wanyal yie. Maneno ya kutoa cheche za kudararishana mbele ya wananchi ambao wametuchagua
ni jambo ambalo tunajiaibisha sisi wenyewe. MCS gonjo telo duto moyier nyaka koro timna tijegi mane oyiergi e apises mane oyiergigo nyaka chieng' kinde mar kampen chopi higa mar 2027. Kitu ningeomba viongozi especially wale ambao wanatafuta ugavana katika kaunti hii ambao huenda wengine wao ni wabunge wetu hapa, ya kwamba ni pole tu, tusikuwa na haraka mingi, tunatumia vijana wetu vibaya. Vijana wetu wanapigana hapa nje na wetu wanakufa. Kwa machelo jwale chimo Migori bende koro kwedo koko mar siasa wanenre e boma Migori juma mokalo kagiwacho ni gido lal mopogore opogore e kinde kokono. Bende ko machelo giseyo jotelo bende koro osewuoko masemogi ni mondo koro gichul osuru ne 10 county ma Migori kagiwacho yore mag dongruok mopogore opogore ma bende gidwaro koro nyalo mana chopo kare kagigolo osuru. Kaka jochiro onge gima mono wajuogo. Koro wakwedo wach mawuok e dhog jaod bura ni mondo gik mowachogo kik okele chichwa ka. Wakudwaro siasa man gi kwe. Tumekopa pesa ya kufanya biashara. Tunalipa kodi za nyumba. Sisi kama ni mambo ya maandamano pale na pale, tutafanyaje? George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge makedo ne ratich oganda pacho ka wacho ni okang' mar governors rem chopo nyim komiti mar Senate marango kaka itiyo kod omenda mag counties en ranyisi mar rem luwo katiba ma pacho ka nikech senators niko ting' marango yo ma governors tiyo go omenda e counties. Gidwaro mondo duol makedo kod mibadhi ACC kachiel kod okwach kich otim nonro mar fwenyo adier mar mibadhi mamulo moko kuom jokanyo mag komiti no kod governors. Nyakidi nigi ler. Kagiloso e apis gi buore Nairobi, jokanyo mag riwruoge makedo ne ratich oganda owuok mager ka giwacho ni okang' mar riwruog governors ni ok gibichopo e nyim komiti Senate mar CPAC en achiel kuom yore makoso luwo chike kod katiba mapachuka. Ma kaluwore ni senators nigi ting' mar rango kaka itiyo gi omenda michwalo ne counties mar konyo e dongruok. What we are experiencing presently is actually how corruption works. You know, it's about governors refusing to be held to account and then shifting the blame. And those are the shenanigans that we in civil society would want to end. Corruption is actually taking away that promise of devolution. And that's why we must stand firm as civil society, as you in the media, as citizens, to demand accountability. Gichiwo pachgi ka giwacho ni ok en ranyisi makare ka chilo mar mibadhi mieno senators kod governors duto mani jopiny ema dong' ka hinyore kendo maonge dongruok. Ma kotenore kod weche mar riwruog governors nowacho ni moko kuom jokanyo mag komiti mar CPAC koto. Devolution was established to bring services closer to the people. When governors refuses to account for public funds, they deny citizens their right to transparent governance. When senators demand or receive bribes to clear governors, they turn oversight into commercial transaction. The Mwananchi suffers when accountability fails. Stalled audit means stalled accountability, and stalled accountability leads to stalled development. Dwachgi maduong' en mondo duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC kachiel kod apisas mag okwach kich otim nonro mapiyo mar fwenyo adier mar wechego ka gijiwo oganda jokenya obede opara manyime mar fwenyo kod kwedo mibadhi. Even more disturbing are the recent confessions by some governors that they have been bribing senators millions of shillings to influence oversight outcomes. These admissions point to deep-seated corruption within the oversight architecture, which is meant to protect citizens' interests. We therefore call upon the Director of Criminal Investigation, DCI, and Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to immediately investigate the bribery allegation against both the governors and the senators. Kwano omenda maromo shillings bilion 420 moket ni biro chwal ne counties bende giwacho ni ok nyal romo chwalo dongruok kaka owinjore. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Gikone to riwruok mar jotije mag paw ndeke ochungo ng'anyo margi tok ng'anyo kuom seche ma 24 magitimore tok ng'anyo makamano rocho chenro mag wuoth. Simfus Okinda nigi ler mar wachni. Kuom seche mayo 24, mae mane chal mar paw ndeke maduong' e pacho ka JKIA motel ne ng'anyo ma jotije lap ndeke no chungi. Jowuoth manochano wuodhegi e kind odiechieng' manyoro kod kawuono ong'eng' nono tok riwruok mar jotich mag paw ndeke mano Kenya Aviation Workers Union
Jako ng'anyo margi ayanga odiochieng' manyoro. Okuom jowuoth oyudo kitumbo bang'o mar kosa, jomoko pinyo bago kendo maka yula e ndiri mag paw ndekeni, ka jomoko to simbegi okling' gitemo manyo yore machielo ma ginyalo chopo godo wuodhegi, ka giywak ni tend paw ndekeno ok osebedo ka chiwo negi ote kotenore koda chal mar wuodhegi. Tumekuja hapa Jomo Kenyatta International Airport kutravel kwenda Dubai. Yeah, so tulikuwa tunafaa take off at 2:10. So that means checking ilikuwa inafaa kuwa like 2 hours earlier. But since tumefika tukaambiwa hatuwezi check in since kuna an ongoing strike. So that means we have not been able to get in there to check in. Yeah. Hatuko sure sasa kama tutaenda or not, so we were trying to stick around tuone if possible maybe tunaweza ambiwa maybe kuna any changes. We're doing the bus today just because they don't seem to be able to tell us when the next flight will be going. I mean, we would wait in Nairobi and book a hotel if they said to us like your flight will go tomorrow same time. But I think they just don't know. So, yeah, we're going to hit the road. Jowuoth go mane dhie safar mopogore koni chenro magi orochore gino makidek miyo moko kuom gi wit katomenda. Nilikuwa naenda Dubai kwa shughuli za kibiashara. It would really affect me because I had booked my hotel. Nilikuwa nimebook kila kitu. Okay, my customers will also be affected. So, it's really si kitu kizuri kabisa. Kwa yango chungo ng'anyo makamano jatend migao mar yore wuoth Davis Chirchir okwang'wono e wirochri manobedo. The Ministry of Roads and Transport held a conciliatory meeting between the union, the State Department of Labor, the Kenya Civil Aviation Authority, and a return to work formula has been formally agreed upon. The Ministry wishes to inform all travelers and air operators that it has been agreed that the airport operations be resumed to normalcy immediately. And in effect, Kenya Aviation Workers Union would like to call off the strike action on terms that have been agreed in the return to work formula. We are satisfied with the guidance and the intervention of the government in this matter. Tendalap ndeke no koro dhi nyime kod lao sa kaluwore ni jowuoth mathoth pod okwamo e alabno. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Dakika en 26 bang' sa 3 mar otieno weche manyien mag imore medo biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV aneno ka ote mag donjo ka Janabi Kantiro yani Masawa ni pogruok to osebedo e ODM mapek. Wachni mosne loch bon Kantiro Arambe. Erokamano ahinya. Auki Dibo Kantiro Ulanda wacho ni Ruto dakuwe nek ma polise neko go malecha koro uane jamtauda wasi boda ongisena neno news malera inyabati Kantiro wasi boda. Erokamano ino Janabi Kantiro yani Masai paro ni yote Mario nuore kanyo kendo mane kaka ochalo bende no ka imedo ndikna ka kod ya mopogore mabende nyisa kaka weche chalo. Ramogi ler ndi mak mana weche mag Linda Ground kod Linda Mwananchi emomako piny Niko Gutu mar bande mawacho kamano. Erokamano ahinya Pastor Komborwa mar Watho Ng'er Kadem Ramogi ler awuoro kaka siasa ochakore maliet gi sane osema na chwake. Okay, neno kama makamu ngisa ni mosna Super PS Dr. Raymond Omolo gi Rosa Buyu wacho ni mano mama is focused and intelligent. Koro wan kaka Uganda Luo wane government nyaka 2042 mano kalore gi makamu e kaka wacho. Okay, erokamano ahinya. No ka wuode tsunami ya winji kenda ni malera ahinya lakini Migori dwaro lamo. Migori dwaro lamo mano Eriko Dudubaya wudi nyaseme mar Oruba Migori ema wacho kamano. Erokamano in bende Eriko Dudubaya wudi nyaseme mar Oruba Migori. Wilberforce Otieno mano CPA ka wajone network mari ni malo majna President William Ruto mondo kawo kata mana bath tich moko Migori koni bende mondo ji oyude konyruok mapiyo ahinya to jotuo manie hospital. Wacho ni kutimos bende joka oselu te kuom wito Damarandi ga Damaris Oselu mar Kodwogo Village mano Wilberforce Otieno wood North Kanyamkago emawacho kamano CPA. Okay, erokamano. Ote gimedonjo kendo medo bedo mang'eny ahinya
gibiro ni achiel kachiel wacha kaluome moko kaka gimedo donjo kapok adhi e yweyo madundo. Jack kawuok Uyoma Ndigwa wachna mogi TV neno maler Kenya amor kaka ukelo weche manyien. Moga mar Ng'ope School aneno kendo amor kaka weche manyien biro bende e Ramogi TV kanyo. Puoch gi pak ne oganda ukelo loch ma jakinada ka chieng' 7 miseno imore wur tsunami asiro super CS John Badi kuom sidho wach ni luo ok pogre. Badi en ng'ama neno mbele ayie kode omosna director Oblingoje ukelo loch ma jakiranda ka chieng' 7. Karo Serena Nyaboro bende nitiere ka en bende kono neno Ramogi TV kendo weche manyien donjo ne ka nitiere gwenge mag Sega Ugenya. Neno bende FCPA Hezbono Molo ngisani bati oganda luo nyaka makre kamora achiel kendo kik giyie mondo oganda opogre e yo mora mora ni mar siasa matindo tindo nyalo ketho oganda gima duong'. Kama oganda winjo bed ni ng'iyo en nindo e tiel jatelo mosenyiso ni en kod dwaro gi nyalo mar kelo lokruok ne oganda luo. Kendo mano President William Ruto ma bende osenyiso ranyisi kata bed ni ne okoyudo sir mala ahinya kinde yiero mokalo to sani osewacho ni en osiep kendo osenyiso ni en osiep manyalo kelo duoko ne oganda. Omiyo kik oganda wuondre kendo kik ng'ato wuond oganda mapogre ka ging'iyo bathgi nikech dongruok mar piny nyalo mana bedo ka ji obuothe tuch achiel kendo osiro jatelo mosenyiso gi ni en kod osiep kendo en osiep mar adier. Okay, erokamano ahinya. Wadhi e yweyo nyako Ramogi daka en 29 bang' saa 3 kaso kaduogo to weche mamoko bende pod nitiere kaka king'eni en chieng' tich ariyo weche thoth koting'o e gwengewa. Kik idhi mabor ma en Uimore. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi giko ne to ringre chuk dar moro ma jagni 39 mane oula oywero ka otemo kalo aora Nyaliech e lokesen ma Gan Central e kar chung'od bura ma Rangwe oyudi. Ringre jago no oyudi bang' menyo mar ndalo 3 ka familia kod anyuola mare osebedo ka riyo e bath aorano. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Beach miyo ler.
ringre Kristomo Otieno Nyango mane en chuk dar osiptal makandege level 4 na yode kalewi pi kod jogweng' mosebedo kamanye chakre ngeso mokalo mane pi oyuore ka otemo kala aora Nyaliech kalore kod koth mapek manochwe kor gwenge makono. Familia kod anyuola mare osebedo korie genge aora Nyaliech kuom dala dek duto kane chenro mar manyo ringre dhi nyime nyaka koro ne ringre okinyi makawuono kachiel kuom wede ni Isaiah Obonyo lero ne jagono pi ne oyuero ma onego kinde manotemo kalo lalo moro molosi aorano kendo apiko mare manoduogo yudie genge aorano. Kristomo Otieno Nyango nowuok chieng' Sabato kadhi tich gokinyi. Otiyo kandiege level 4 hospital kaka security officer. Nikech koth nochwe mang'eny ahinya chieng'no, koro no jaode oparo ni samoro nonindo oko kaluwore gi koth manochwe mang'eny. Koro wachako bedo worried, chiege ochopo irwa ka wachako bedo worried kaka family to koro nyalo bedo ni nyathini nitie kama nade. Fortunately kogi gimoro saa 5 mar Jumapil to ayudo pikipiki ne Nyaliech kanyo en olalo moro onge kanyo, en mana drift moro kanyo manoger to en kama osenego ji koro mang'eny kabisa. Koro kwanong'o pikipiki ne to wachako bedo gi chich ni nyalo bedo ni nyathini samoro pi oywayo. Koro kaja man wachako go menyo, nwamenyo chieng' Jumapil nyaka piny olil moninde tie aora ok wanene. Nwamenyo nyoro Monday ma piny olil nyaka piny ochako ruo ok wanene. Koro kogi kawuono gimoro saa 4 to wayude e tie aora kama ineno ni ka otho. Jogweng' wacho ni kama ne jagono wite ngimane oselal kod ngima ji 7 e kinde mokalo kendo gin koluoro maduong' ni kinde makoro koth mapek biro dhi nyime kod chwe kor gwenge mapacho ka nyalo biro medo kelonegi chandruok ka ok oloso lalono. Koro akwayo ni kaber to mondo sirikal one ni to nyithindo modong' chien nyalo kony nang'o. Nikech tich manotiyore kanyo en tich mondo bedo supervise gi engineers. To kar engineer timo ang'o manyalo miyo tich tiyore manego ji pile pile. Ma en ng'at mar 7. Ka nitie thuolo to olalono gere mondo kik ochak okel tho moro amora kendo. Ruoth ma Kagan Central Location Kennedy Okoko ne ojiwo jopiny mondo koro bed motang' e kinde makoro koth chako chwe kor gwenge mopogore pacho ka ringre obila ne okayo kar masirano nyaka kar kano ringre jomotho ma Homa Bay. Sasa ma oro pong' jodalawa kik wandaret aora. Kik idhi tempi gi ngimani. Sani koro koth biro mapek kabisa. Wapuonjre uni ka sawa ma oro pong' kik yedhri ni iora aora. Dhi nindo oko kirito mondo pi kata rito pi oko mondo oken asara. Gimomiyo wuodo ne wito ngimane samone en gi chir ni mana aora mokadhe pile. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Obila ma Ugunja osechako timo nonro ewi monj mane oweyo kao chuk dar moro wito ngimane bang' jonjore monjo duka moro mar uso ng'we yamo kendo we kao wito ngimane kanyo. Kaka Steve Biko lero, johala e boma ma Ugunja onyiso luoro margi ewi chal mar arita e bomano ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo keteni mamenyo bomano kaka yo mar jiwo arita. En monj mane oweyo chuny johala gi buok bang' kwanyo ringre mar chuk darno manyocha rito duka mar uso ng'we yamo kowito ngimane kare mar tich. Manotimore ka watu ka jokuoge onego ng'ato ma ogolo nyaka wang'e. Gino ok bernwa ahinya e chiro ka. Koro miyo gimotimore ni en gima nonego bed ni kata jotelo matelo ni security osebiro mondo winj ywak mar joka. Kwa hivyo wakwayo ka wach ni nyalo chopo nigi gitem ber margi mondo gibi giwinjane gima timore ka mondo watudre nikech arita chakre kodwa. Bango report ka obila ma Ugunja johala go noseyo tendo obila no kuom deko kendo rem mar chopo kanye wang' sa. Ok nyocha bedo maber na kendo ok nomora ka nitie wuoyi moro manene otho e tok Safaricom kacha to notieko seche 3 kogon polise sim. Polise kano biro bang' seche 4 to negi ywak ni gibe Land Cruiser man Ugunja manyalo ringo piyo kachopo kamoro onge. To ka gibire ground to giwacho ni Mombasa wego koko. Ano kajane koma nyalo go koko nono. Tim makochno koro weyo johala ma Ugunja koda gi luoro kendo handgi giloro chon ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo keteni mamenyo bomano kaka achiel kuom yore mag duoko chien monj ma kamago. Taya nika taya ok liel, taya ni kop bi bolosnwa e mondo liel to nyalo konyowa insecurity manie ka joma timo timbe machalo kamagi nyalo luor kata ya liel. Iti bende onge kakwa nyalo uso kata nyako tieno onge nwach waluor ngima wani hali hatari. Kaka wan johala matindo chuno nus gikwa nindi stall kanyo kiketo mwandini okinyi ka piny oru iyudo koting' te. Kinde no kamanda mar obila sub county ma Ugunja nowacho ni obila osechako timo nonro
ewi nek makamano kokwayo jopiny mondo ti machiegni gi obila. I don't know how I can express it, but it's a just isolated case. It is an isolated case. I don't know how I can explain it, how I can express it. It occurred, yes, but it is not due to the negligence of the officers. Jatelo nomedo kwayo jo ohala mondo ket tipo mag wang' dede kaka achiel kuom yore mag konyogi timo nonro po nono tim makamano timore. Don't rely only on these street lights, but also to install their own security lights. It is good to have their area to be lighted. Some of them are still in darkness. They are waiting for their security, for the county government to install those lights, which is not good. Let them also do something on their shops. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jodak malunga e sub-county ma Seme, county ma Kisumu ywak ewi nok mar pi alworano gino magikone miyo gigamo tuoche. Mana kaka Millicent Adhiambo leronwa, jodago wacho ni kata mana thieth malong'o bende ok giyudi e osiptende makono. E kindeni ma midhiero mar oro medo kwako gwenge mopogore pachoka, jodak malunga e Seme county ma Kisumu koro ywago nok mar pi e gweng'no magiyango ni chuno gilawo wach pi mabor maromo kilometers e kind 7 nyaka 10 eka giyud pi maler mar modho. Koro wasebedo gi chandruok mar pi ka ma onge kaka dhano nyalo konyore, especially kaka sani koro en oro. Mondo mi nwang' pi ka wawuotho kilomita 7 kata 10 eka nyalo nwang'o pi maber minyalo modho. Jodak golero ni thothne chuno gitiyo gi pi aora mochido ma oriwo gimoro amora obed dhano koda ka jamni ma bende kinde oro kaka sani to duono madog matin. Kama inyalo nwang'e pi machiegni en aora maoro ni Magada, en aora ma ndalo ma oro ng'eny kama to duono. Koro samo duono to dhano nyaka wuothi kodhi manyo tap mani kuonde maboyo moro ni mana South Rata. Kuom mano, ikoni tuoche migamo kowuok e pi mochido kaka nyaldiema omako kod giosiep mangeta gi del kinde ka kinde. Taora nitie kacha to nyalo kelo shida nikech ji luoko lewni molil, ji luokore iye, to nitie kama chielo mabe ji tuome bende modhe mana kaka madho wacho kacha. Koro mano nyalo kelo, ok nyalo kelo tuoche. Aora matero jino kasa makoro mak chieng' rieny mang'eny cha to en pi moko onego bed ni modho, kech en pi moting'o gimoro amora, dhok modhe, ji luoke, to mane modho. Ahero wacho bende ni lunga ka chandruok mar pino osemiyo wanyalo bedo ni tuoche osebedo matindo 1, 2, 3 moko kaka moko mag ikelo kod pigi. Wach makamano gilero ni medo keto ngimagi andaki kaluwore ni ka gisegamo tuoche to sama gidhi manyo thieth to giyudo bende ka yedhe onge e osiptal. Wan gi tuoche mag nyaldiema gi yudo ka ng'ato ni e kayo osiptal ka gipong'o moko diore. Iyi kayi ta ebe kata kichwake pigino kichwako to kichwake bikete piny mokwe to gik mawuokie sianda suguria ok inyal gombo. Okego gin gik malich ma mochokore to koro joma modha to donge pigni miyowa chandruok to yath be onge makadhi osiptal tayudo jakamama yath onge kata Panadol onge. County government mar Kisumu kata donors kata well wishers moko nyalo kama mondo megiyud ka gikonywa mondo wadwang' pi mine yud kata kaka nyalo luoko alode ka gi nyanya sama gibiro ka giuse chiro ka. Koro wach nane gabana en wang'a ka en okeo an mawuoyo kodi ni en nyakwara koro lit na nyaka dhi e osiptal tachandra aduogo ma yath onge to pesa ka to dhi apani ng'eyo kaka saa en. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, lunga e Seme, Kisumu County. Katodoko ne gwenge mathoth e kar chung' od bura ma Bondo kiewo kod nam mar lolwe nok mar pi maler pod en midhiero mokwako jopiny makono gino ma chunogi mondo giwuoth ndamo mathoth ka gimanyo pi maler. Kata kamano jodak ma Siagi kar chung' od bura ma Bondo koro nyalo buonjo bang' jo Samaria mang'won riwore kendo chwalo negi pi maler mar sola ka giloso e seche mag chenro mar yawo pigno ayanga kendo chako tich. Jopiny e gweng'no singo mar keto ne arita makare mar ni achudhe ok odonjore kode mondo kel ng'ukni moro amora e chenro mar chwalo pi maler ne jopiny. Yes, nen mar pi
ne waomo pi kamoro ni yaw kudhiambo kata yaw tinga gosiepe na mochung' e batha kani. To niyudo ka nen shida kabisa. Wan pi yawne mane wamodho. As you say, this is the first one in the community to pod ibro tim moko. Mondo jodala wagi oyud kaka pi giyudo pi utegi nikech pi osebedo problem. Siaya en mana pi gi thieth. Mago gik mokwongo ywago mokwongo. Koro ka kwa biro wadil gi problem mokwongo mar pi to ai wabiro biro dil gi problem mag community health centers kanyalore. Kako biro bet kako konyowa ni e tekowa. Koro waduto te mondo waikre mar dwaro yo kata rieko madigini bed go e yore duto te mondo med beti nikech kako medo betie e kaka wane momedo timo nade omedo konyowa. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC kod duol marango rang'iny mar jondik jotije e tich Institute of Human Resource Management IHRM oketo kogi winjruok mabiro neno ni jogo ma nitiere weche mag ndiko ji e tich kata human resource professionals oyudo tiegruok makende e yor tiegruok gi mibadhi e kinde ndiko ji e tich. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler ewi ripodni. Kuom kinde lipode mag duol makedo kod mibadhi pacho ka Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ewi chal mar mibadhi pacho ka osebedo ka nyiso medruok mar jolony matudore kod mibadhi kendo nyayo yore yako mwandu gino ma osekelo luoro ne duolno e yore thiro mibadhi pacho ka. Kaka okang' mar duoko chien nya mar mibadhi, EACC oketo kokgi e winjruok makende kod duol marango rang'iny mar jondik jotije pacho ka mong'ere kaka Institute of Human Resource Management kata IHRM e ondamo ma igeno ni dhi konyo thiro mibadhi pacho ka nyaka sani. EACC wacho ni Commission marango jotije sirikal pacho ka mabende ong'ere kaka Public Service Commission osechwalo nyinge mohewa 2,000 mag jotije sirikal mothedho obok kendo itiyogo e nyayo mibadhi. PSC, Public Service Commission, forwarded towards over 2,000 names. Since then, we have had several others, and that they are at different stages of investigation, evaluation, and a number of them have already been forwarded for prosecution. Some have been taken to court. Some cases have been concluded. Winjruok makama dhi neno ni jogo duto mantie lai mar ndiko ji e tich oyudo tiegruok manyien e yore bidhruok kod lony makende mar neno ni jogo duto ma ochwalo boke mag kwayo tich ok ochwalo boke mothedhi ka tiegruok makama biro tim kod duol mar EACC. EACC runs an academy and we train various leaders from different sectors, and this is an opportunity for us to partner with the human resource professionals so that they can equip the staff at their own levels with matters of integrity and ethics. Jatatije mar EACC olero ni ma en okang' makende ma sirikal chako tiyogo e neno ni oganda omi tiegruok mar kedo kod mibadhi, bedo kod kido makare kinde rito mwandu mag jopiny kod neno ni lony mar jotije otigo e yo mowinjore to ok ketho mwandu mag jopiny. Not only the HR professionals, we want to reach out to all professionals, be they lawyers, be they engineers, be they medical, doctors and every other profession, because we understand that the professionals in their field have a special role either to prevent corruption or the rogue ones to promote corruption and unethical conduct. Duol mar IHRM bende oyango ni okang' makama dhi kelo chako tiegruok manyien ne jogo duto matiegore ndiko jotije, chiwo kum ne jogo maketho chik kod jogo ma mibadhi omako. We will cover about ethics in recruitment, ethics in employee relations management, that includes disciplinary training opportunities, ethics on career progression, and also ethics on, if it reaches that part, transitioning the employee out of the institution. On behalf of the Council of the Institute of Human Resource, we will be able to ensure that the initiative that we have started today is actualized, and I've committed before the membership that the Council will be able to monitor closely for its full implementation. Tiegruok makamae geno ni ndikruok mare dhi chakore tarik 13 dwe mar Ang'wen nyaka tarik 17 dwe no, ka igeno ni odhi nywando jondik jotich e tije duto ma pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Nekoromogi chendo mar ng'e gwenge wa makawuono warango sigan gweng ma iluongo ni Lunga ma yudore e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo kaka pile tich ariyo wuotho kendo yudo sigana mag gwenge kowuok kuom jopiny giwegi kod jogo ma osedak e gwengego kuom thuolo malach kaluwore kod kaka nying ne obiro gi gik ma timore e gweng onogo ma imenyo. Ma e ng'e gwenge wa kawuono. Nyakoromogi Ajwang' machiegni kendo telo machielo e chendo ni mar ng'e gwengewa jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Kisumu kuma oluar e gweng ma ong'ere ni Lunga mayudore e sub kaunti ma Seme. Ka iselimo kata iseneno kama ondik ni Lunga, ang'o mabiro e pachi miparo ni dinemi chak kamoro kata gweng ni Lunga? Nyakoromogi mokwongo wachako kod twak achiel kachiel kod jodak makae ginyiswa ni to ginto pachgi chalo nade kotenore kod nono mar nying gweng'ni ma Lunga. Ne en kama itime sport, ne en pap moro ni iluonge ni pap Kouko. Pabno ni goyega mpira to nikech en kama oling'ore, kama ling'. Nyingno koro nodugo ong'iyo ni Lunga nikech koro ne wasebedo ka koro en ji ong'iyo ni Lunga nikech wayudo ka koro ji oriwore gimoro achiel. Wabedo gimoro achiel, dhoudi gite gimoro amora ma gitimo to gitimo kamoro achiel ma gilung'e wige. Nawinjo ka kwarwa ne wacho ni Lunga ka gimomiyo ni iluonge ni Lunga ne en kamoro manolung'ore kendo ne jodongo ne riwoga ka, ji ne riwoga ka go mpira. Koro en kama noriwo gwenge kaka ka wachiegni gi Kakelo, Kolunje gi Kaila. Koro mae ne en pap mane ji goye mpira. Koro kane kanyo nosebedo kama ji rome, koro ne gichake ni Lunga. Nochak ni Lunga nikech nolung'ore. Kata ka ng'ato nochako dongruok, to dongruok ne nok dhi maber. Dongruok ne nodok piny. Koro mane momiyo ni koni ni Lunga olung'ore. Bang' winjo paro mopogore ma jodak ma alura ni Malunga oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima omiyo ne ochak kae ni Lunga kendo kaka ne ochakore. Koro godegi gimomiyo koro nomedo ridore kabisa ni Lunga. Ni nitie jaduong' e dala kae ni miluongo ni Andrea Ila. Andrea no kwany gi misungu miluongo ni Dr. Obli manobiro Maseno kaka jamisen. No kaw Andrea kaka jatelo mar Joseme. Koro Andrea no dhi Maseno. Gibet kuro ka gitudore e buche mane gitimo kuro gin gi jaduong' moro ni Isayo Ngonga ma ja Seme Kadipir. Koro ka giyalo kuro nochopo odiochieng' mane koro misongo dwaro ni mondo sikul obi e gweng'. Koro Andrea kaka ne representative mar Joseme nomiye thuolo ni mondo bi okel onyon lowo kama oneno mondo onego ogerie skul. Nikech by then ne nitie chokruok mane giyalo Maseno to gibiro gichano miegi mondo gilosi. Ma Andrea noseloso ma ji oloso kanisa kama ji odakie koluorore kalamo Nyasaye. Koro jogi nodak kanyo, ng'ato kato adala gi ugedo kanyo ma kanyo noger moluore kama. Niluongo kanyo ni kar joma nyiri niluongo ni Makai, nyiri modak kanyo betie. Chuo bende ne ni kod simbagi. Koro kane gi misungo biro nwang'o ka dak nober kendo chenro nober kaka gipuonjo kucha. To wacho ni sikul to koro ok dang' wakel ka nikech got oluoro u. Onge kama material mabiro tiyo skul biro donje kata jolima biro limo skul. Ma sikul noaka modhi Ndiru. Mandere ma koro nodhi oloso kaka igero skul no Ndiru nikech kacha koro ni ndara nyalo chope. Koro wachno nomiyo jowa duto temo daka nowacho ni lung'ruokwa ni omiyo sikul obayowa. To nene joma nodakie ne luonge ni Lunga to gima omedo jiwo nyinge no ni koro nomiyo sikul obayowa. Momiyo koro bedo Lunga. Kano osebedo kamano to nobet koro gimomiyo nyinge Oenea en chironi. Chironi chon niluongo ni pap Kouko kata Dogna. Dogna notiende ni kech moro nobiro, kech maliyo
koro kech no ne mon ka gine ni ya to nyani do na kech nyar ngane ni to koro in mari mi dugo na tanto mara ante ni inge kaka nyani do we dugo na emanomiyo o chaka ni dugna to kane we nying ma dugna no to koro lunga cha koro kane kar kane bedo chiro ma koro no chako bet chiro koro ne jodongo no dhi obedo wuonena mowacho ni sani to kar ka ber mondo wachaki urubna lunga ma mondo riwe duto. To gweng' malunga humbe landore kod weche kata timbe mage. Kae ndiye kama ne wach Nyasaye ochakore. Lunga waka wang'eny gi maembe, to wapuro bende, wapuro muogo, wapuro njugu. Koro yudo ka diere ma wapuro njugu no, tiyudo ka ji ya kuonde mamoko to biro kawo, kata maembe be ji nyalo waka moro to biro kawo. Chon ne wahero sports. Kar ka ne en kiwanja mane gwe mipira. Kama wabede ni tema kata na goe mpira minga mabedo ja mpira mombine na wuotho karabam. Tane go pira e pap ma kama wanti ne pap duto te nyaka tun ko nyaka koni. Ni go pira. Udi mag mani mago hala no ger kam na matindo moko mag lum. To ne ji go pira ka. To gin dongruoge mage mag gweng' ni malunga osenyuolo ne jodak ma alwora ni. Dhano osebedo ka keto structures ma gi udi ma modern sani minyalo lokie. Kunde bende nitiere machiegni, wan gi Polytechnic ne nitie mna gi ot achiel moro chon. Sani kinyalo dhi tinyalo yudo ka sani wan nyaka gi hall kanyo moseger maber. Mano bende wanyalo duoko ne county government kuom wachno. Ne gitimo maber kuom keltonwa gik machal kamano. Gik ma osetimore nyaka nater ka, nayudo ka pod en bungu, ne en pap ndara ne onge. Koro dongruok maneno ni nderni obetie. E kinde mane pod en pap kouko cha, ni yengo mane tie yien. Koro no odhi. Ema koro kama waneno go lokruok, waneno ka koro bocho biro. Sitima ne onge. Monda wach nie, an onyuola kata mafuta ma pod onge. An gi higni 80 sani. Ne waliel gi chung mag bel modin gi. Emiketo. To ot mach ok rum. Ena mach musiko. Eka koro mafuta ni odogo bire gi tach nyangile no. Ni wacho. Koro bang'e to sitima koro tunyo biro, sitima to biro koro ka duong' asekendo. Gima neno kar kae, maneno ka ma odongore to bok odongore ahinya, sikunde ma wan godo ka kaka Polytechnic ma nyithindo some, to ok wane ka nyithindwa go somo ahinya nikech ok oti maber. Nyithindo ka oko gina nyithindo me area de. Dongruok ma wan go lunga ka. Kum sani koro wan gi dongruok ni sikul mane oyombo wano nyocho duogo ka koro en primary. Entie kendo nyithindo some. Dongruok machielo ma wan go ni lunga ne ok ndara nyal bire. Ma jaduong' no ma wacho nyinge cha. Ema no okuongo po ndara koa Magwar mokadho ka manyochi koro nyochier nyaka yago kama ulo baro go kubio kan. Mara machielo ni ndara wa Magwar modonjo ka. Moro bedo Amiranga modonjo ka. Koro mano achiel kuom dongruok malure gi moayago ma koro jaduong' no loso. Kata obedo ni jodak malunga kwano dongruoge 1, 2, 3, rem kod kwayo mage magin go magineno ni ka omed kel e alwora ni malunga, to gweng' malunga biro dongore mamet ni chal kod gwenge mamoko. Gima wan go gi chandruok en apeyni, nikech e diere machon jalendo diere machon ni yudo ka ndara mineno piny kanyo no ne ndara ma geche ne ringe. To sani koro e ndara ma kura piko kende manyalo ringe nikech ndara rach. Wacho weche mag insecurity kanyo bende rach nikech dhano temo ni mondo olos market obed maber, to nikech weche mag kuo ka nitie kamoro to kanyo ok nyal dongore. Siptal waonge go nitie mabor. Koro ka wanyalo yudo siptal moro machiegni within lunga waka to wanyalo winjo maber. To gi chichwa ka waonge gi sede chichwa ne. Koro wagombo ni sirikal mabiro olosnwa sed mondo watimre nade, mondo kata ka koth chwer to kwadang' ne gik moko koth gonwa. Walungore nikech pachwa be pod olungore te wang'ni. To aneno kuterowa malo. Wang'ni te aneno kuchako chirowa, wabro bedo malo saidi. Gik mware mong'eny.
to tin wakwan gi akwana kata jowadwa osekwano gi kamano. Waonge osiptal to waonge pi. Stima waonge go kabisa nikech kata marwa man kane en achiel to koti maber. To gi ilunga ka mier mang'eny be onge stima. Koro mano be wakwayo ni ka sirkal nyalo yie to kelnwa stima machiegni mondo stima obed, nikech iyudo ni sama koro bedo mudho to gigewa ma wausogi iyudo ka samoro imonjowa gotieno nikech onge ler. Chandruok ma wan mogik ni osiptal wan go malo e got kuchuchu kama iluongo ni Miranga tok godno. Koka wan go osiptal moro tok godni iluongo ni Rata. To moro matin dispensary moro biro toke Kawnyinjo. Bor. Maka koro dhako wacho na dwa nyuol sani to saa adek kata saa ang'wen otieno. To kaka ichopo osiptal. Chandruok machielo en pi. Osepuonjo ji diewo e gweng'wa ka. Wan ga ora kopong' to dhi to ka pod entie to mol. To kaka itiyo kode mochopi ng'ato luoko gima rach kacha to ng'ato tuomo gi kae ni madhi chamo. Koro mano kelo thagruok. Omiyo wan gi chandruok mar pino osemiyo watho e yo momedore. Kada ni awanyalo yudo pi makaka koro Nyasaye loso ni kunyo pi kata inyalo ywa pi koa kamoro dawa yude pi mangima. Mana kamano nyakwara mogege kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'egwengewa. Amor nikech sani ka ilimo kata ka iwinjo gweng' miluongo ni Lung'a to ing'eyo gimomiyo Lung'a nobedo Lung'a. Omiyo kik idhi mabor, medekete mane wang' joy mare mar Ramogi nikech asingo kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalunga ni Nyaboma. Odonjo weche mag ohala. Jopur niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo kambi rego sukari ma Sony obi kod chenro makare mar beto niang' ma osechiek ka giywak ni kinde mokalo beto ma kamago osebed kitimo e yor akwede. Jopur go ka otelnegi kod Evans Otieno wacho ni gidwaro mondo nienge jopur ma osechiek obet duto ma onge deo ng'ato. Bende gidwaro mondo tend kambi mar Sony omigi mbolea, kothe mag niang' kaachiel kod kony mamoko e yore hola mondo gitigo e pur mag niang'. In 1976 wasebedo gi challenges ma wan god mane nitie ne chal kama. Iyudo ka niang' ochiek to mondo mi obet niang'i bedo problem. Ang'o miyo mane bedo problem? Problem ne ni joma ne tiye field supervisors kata joma ochung' ne ng'ado ne tong'o niang'. Gitong'o niang' to gidwaro asoya kuom ji. Gitimo gimiluongo ni helicopter harvesting. Kiok ing'eri tinyalo bet jirandi to in iweyi. So ma wase address jo management masani ma Sony 2025 mondo mi ka wachako beto kiny michak bet niang' jopur to gima kamano bed maonge. Koro sani wadwaro mondo miji pur mbolea. Pur mbolea no ko mijo pur to gima biro timore number 1 niang' biro bedo gi tan maber. To tan maber koyudore niang' kambi biro yuto nikech gine gibiro yudo margi maber. Skari gibiro yudo maber, japur be biro yudo pesa maber. Inputs wadwaro mang'eny nikech be nitie farmers mopuro puothe madongo dongo ma kata giwacho ni giket jodoyo seche moko dhi chamo gi pesa mang'eny. Ber ka imiyo gi kata yedhe mag doyo, mbolea be onegi ni kambi onegi no. Riwruog jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals koni achiel kuom chenro magiketo en jiwo yuto margi e yor chirni mag omenda midendo ni money markets mar medo jolo chenro mag somo kod dongruoge mamoko magisebedo ka gitimo e kindgi. Magi giyango e nyasi ma negi bago Mbaraki Mombasa okelo kanyakla jokanyo mag riwruogno mar rango okenge magisegoyo kaachiel kod chugo chenro mageto tego riwruogno. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En nyasi mane okelo kanyakla jokanyo e riwruog jolony mag onagi Mombasa midendo ni Luo Professionals. Kae chiemo kod math ne otimonewa ka miel bende ne otwere. E nyasi no mane otelne kod jakom Pius Okech, riwruogno ne okoni dwaro nitiere mar neno ni omenda ma jokanyo solo iketo kama nyalo nyuolore mar bero chenro mopogore magitayo to chutho mano mar somo. The endowment fund, once we build that capital and probably invest it in the money market,
we'll only be using the proceeds of that investment to pay things like bursary and that kind of thing. So we are thinking about that seriously, but we'll discuss it at the plenary. Basari yangu ni kidogo sana. Imagine I only get 3.7 million, but I'm ready to part with 500,000. Niongezea watoto 10 kila mmoja. Watoto wasome, si ndio? Jachung mar mine e kaunti ma Mombasa Zamzam Mohamed mane en wendo mogwele nyasino ma ithor time higa ka higa ne bende opoyo okang' mar riwruogno okawo mar reso jopuonjre ma samoro yutogi ni piny mar neno ni gidhi nyime kod sombgi. To kata obedo ni gin riwruog jolony, ne gikoni weche mag siasa bende ginyalo mana ng'ado rieko bang' somo paro to mana ka kinde mowinjore ochopo. As at now, I'm sponsoring 350 students, full scholarship, wanasoma. Because I decided, with the little funds that I have, I must show the value of these funds. That is why I said I cannot be giving out 2,000, 3,000, alafu mtoto anaingia class leo kesho amefukuzwa. I'll request that when the right time comes, we'll again converge, all of us, we put our heads together and agree on the way forward. Because the community interest overrides any other, overrides an individual interest. So at all times, when critical decisions have to be made, we must put the community first, and then the individual baadaye. Moheo jopuonjre 61 manie mbalariany kaachiel kod sikunde mag sekondar oseyudo sir kowuok e riwruogno mosebedo kachiwo sir makamano e higa ka higa. In 2025, the total contribution made by the youth membership was 8,808,300. That is the total amount you people contributed. The bulk of it going to funerals. Because as you know, here, you only remain here if you contribute. You fail to contribute, you are out. And that tells you that probably perpetual contribution is probably not sustainable. We may have to look for other options of cushioning our membership. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bengi mar Equity ochako tiegruok ne jopuonjre manotimo maber e penj maduong' mar klas 12 higa mokalo. Tiegruogno dhi kawo dweche 6 kapok jopuonjre go donjo e mbalariany. Moingo jopuonjre 700 manoyudo grade mar A skunde mag sub-county, county kaachiel kod national oyudo sir mar puonj mochiw kod bengi mar Equity. Jopuonjre moyudo sir mar puonj onyiso mor margi nikech en yiero manotim e Kenya mangima, kendo jopuonjre manotimo maber ma yae familia mayutogi ni piny koro dhi yudo thuolo mar somo. Romono manotimore boma ma Nairobi noywore kod jatend chenro mag weche manyien e kambi mar Royal Media Services Linus Kaikai, ma bende chiwo jipo ne jopuonjre marito donjo e mbalariany. This is the time. The time in your hands right now, that is the time you've been waiting for. Don't wait for later. Don't do things later. Do them now. The Bible itself speaks of the strength of the youth. The pride of older people or old men is the color of their hair, the gray in their hair. The pride of a young person is their energy. You can only do this by observing personal integrity and also observing professional integrity and making sure that your structural integrity in totality is also sound. Program ni mar Equity ni na join tok class 8 mano 2018 kane gikawa magichulo na fee e high school te kendo matieko kasto sani kendo wane e university wasomo, lakini pod nitiere yore moko magikonyo wagodo kaka sani kae wasomo wadhiga e bank to watiyo
to gichulowa, wayudo kaka wachulo fees gi rent to gi kaka wachiemo bende. Nyakora mogi wakaw yueyo machielo eno ka weche manyien dhi maber ndi kendo amor kaka oimore tero wakawuono. Wakwayo jotelo duto mag ODM mondo obed piny giwinjre giket pogruok tenge mondo mbi mane wan go kaka oganda Luo kik rum. Evans Kidero, Organizing Secretary mar Bunge la Wananchi Migori, emoro ote ma kamano. Erokamano nya Evans Kidero mar Bunge la Wananchi Migori. Anoka jadolo Peter Jwang'orono wachura mbogi TV neno malera ahinya chiny boma ma Onga City Kisumu bati anasiro mbadi joluo mondo yie kendo gereure. Erokamano ahinya. Mano bende wache ma iwachona ka ko Director Roblin Ngoje mano wuod Konyango Rabala uri Nyatike ng'isa ni bati oganda nyaka koro makre motegno moloyo kaka gisebede kinde mokalo nikech kama piny dhiye en ni riwruok e teko. Jomoriwore biro yudo ber mathoth. Pogruok kik bedie nikech oganda Luo gin oganda mong'e kod chiwruok margi e yor riwruok ma ok pogruok. Omiyo samora mora kamora mora e thuolo mora mora ma giyudo mar manyo gimoro to ginyalo mana bedo kod duol maduong' kendo oganda nyalo mana bedo kod duol mawinjore motegno ka ji oriwore. Mano Roblin Ngoje wacho ni mosna jo Nyatike duto te joko Nyango Rabala yawa duto ma jo Nyatike ni okwe. Nyasaye mondo telnegi kendo mede jiwogi gimed bedo mana joma tiyo matek kaka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo nimar wan bende kaka wan obiro medo chuoyo kuonde ma wanyalo. Mano e kaka Roblin Ngoje wuod Konyango Rabala wacho musone jo Nyatike ageno gi chunya. Right. Githulo ni Nyakora Mogi ote medo donjo mang'eny samo chiel mar Robert Center. In bane no ote mari chiel ka chiel kokalo Ramogi TV. Yiena mondo adhi yueyo mana mapiyo piyo kaduogo puran gi weche mamoko. Enda ka par bang' saa 4 mar otieno weche manyien mag oimore ka oyueyo ka waduogo puran gi mamoko e kinde mabor. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Machiegni kendo Nyakora Mogi kinde ma jaduong' Patrick Awange ng'isa no nena yo makare gwenge Mayenga koro wadonje weche mag tuke. Draw mar round mar 5 minotim tino manyoro ka
Arsenal gi Chelsea gin moko kuom timbe 16 ma oseng'eyo klepe ma gibiro rakorego mar manyo tiko e finals ma ibiro bagi alap ma Wembley. Klab mar Arsenal ma itayo kod kocha Mikel Arteta biro bedo wendo klab mar Mansfield e kinde ma Newcastle gi Manchester City biro manyo tiko mar quarter finals. Chelsea biro bedo ka gidhi e wuoth mar rakore kod klab mar Wrexham ka Wolves biro tugo kod tim mar Liverpool. Fulham biro rakore gi klab ma tugo e league ma piny mar Championship Southampton e kinde ma Port Vale kata Bristol biro tugo gi tim mar Sunderland. Leeds United biro bedo wendo Norwich City e kinde ma Brentford biro tugo kod West Ham United. Joloch higa mokalo e tuke mag UEFA Champions League, Paris Saint-Germain biro rakore kod klab mar Monaco e tielo mokwongo e tuke mag Champions League otieno ma kawuono. Joloch nyadi 15 e tukego Real Madrid limo klab mar Benfica ma itayo kod kocha Jose Mourinho. Tugoni dhi bedo gi liet tok weche liekore ne klab mar Real Madrid olap dhogin dong ne kocha Mourinho ka gidwaro mondo kochano odogi e klab mar Santiago Bernabeu. Borussia Dortmund biro rakore kod klab mar Atalanta e tugo machielo. Nyakura mogima nigi chakruok bedo gi giko mano bende makelo e giko mar weche manyien dakika 14 bang' saa 4 mar otieno. Weche manyien mag imore chopo gi kanyo. Erokamano ne in miyudo thuolo mari ibedo koda chakruok nyaka giko, kendo bende in mindiko na ote mari ma ichwalona, kendo ikine bende mos makende ne Josi Bati kaluwore koda nindo mar mama ne. Gie thuolo ni yiena mondo mi awe gi kanyo nikech otieno imedo gi nindo. Jaloko mara osebedo Belinda Phillips nyage moremo. Ilo director mara Kev Kachel kod Bobo Wafula ya duto mosiro weche gi reporters magwa kamora mora ma untie poch gi pak. Kin bende mikao thuolo mari mibedo koda chakro nyaka giko poch gi pak. Kao kamano nyinga en George Bati Daddy Cool Wood Tsunami Riti Masani.